Fred, NHIF podho koso nang'o jowa? Nikech NHIF ni weche ne osebedo mang'eny ahinya ahinya e kinde mag campaign. En nyaka mulga nyinge. Victor, NHIF paro ni tuo mosebedo ka tuoye ok en tuo ma natural to en tuo moket kanyo gi lwet dhano. Koro gima rach mogik ni dhano tuo to okumba mar NHIF be tuo. Nikech gima nomiyo NHIF ni obiro mokwongo Victor king'iyo osekonyo dhano nikech king'iyo kuonde mang'eny cha ne kata chien kacha weche mag thieth ne bedo matek. To gima lit king'iyo ni ibiro ka ng'ato otuonore ma kata mana e kor gweng' sani ibiro ka ng'ato otuonore ma kata onyalo chamo alot lakini kogik miso dwe tiyudo ka siling 500 ni to ng'ani oketo nokwongo nochakore gi 200 gikele e 300 bang'e gimedo gik 500 to samoro e gweng' kama ng'ato nitiere ji yuto gi opogore mondo mi ng'ato bed ni obedo gi thuolo ma dwe ka dwe ong'ado 500 ahinya jok machulo gini kowuok e ofuku gi giwegi ma samoro ok ondiki samoro miyo moro kata dayo moro kata jaduong' moro ma geno ne te oketo kuom okumba mar thieth mar NHIF ni en gima goyo chuny ahinya nikech king'iyo osiptende mag private gi mana kaka Rosaline ne wache osebet ka tiyo kata konyo malach nikech gimomiyo iyudo ka thoth ji ringo dhi e osiptende gi en health services mosedhi marach osiptende mag sirikal ma samoro kidhi tikoni ni daktari onge kata daktari ang' nobi saa 8 kibiro tiyudo ka samoro line kende midwa rito mondo mi ne thiedhi e osiptal mar piny owacho kawo thuolo mar ariya. Mae ema miyo iyudo ka thoth ji o prefer kata gidhi e osiptal mag ji giwegi nikech kanyo kidonje to oseng'iyo oyud ka in gi NHIF tiyudo ka thieth bedo mapiyo kendo line bedo machuok. To koro ka sama osiptal mar ji giwegi gi ineno ka koro osetamore weche mag NHIF to samoro ng'ato osebet ka NHIF ni osechoke osechule religiously kata mana higa 20 to koro kogik sama onego bed ni NHIF ma osetuonore ne ni konye tiyudo ka onge. Magi gin gik machiel pod duokowa mondo mi wapenjo penjo ne jotendwa. Wapenjo penjo ne representatives mag jopiny monego bed ni sama nikech gini ncha nochako gidore inyalo paro kata juma mokalo ne wadiro penjo ariyo adek e gini nochako gidore ni gima kamae nosechako limbo tipenjo ni jok monego bed ni represent jopiny monego bed ni luongo kata summon minister mochung' ne weche mag thieth mondo penje penjo ma igi tek nikech Victor nitiere ng'ato madhi wito ngimane sama wawuoyeni to osebedo koketo geno mare kuom NHIF ni kata odoko nogeno kuom Nyasaye lakini Nyasaye mochweyo laktechegi nitiere ng'ato ma samoro nyathine hinyore kata kaka nyalo konyore e kuom seche ma wawuoyeni en wach mapek kendo en wach malit nikech kanyo ema samoro geno mar ng'ani te nitiere to kogik e dho osiptal ni i ma koro onego bed ni thiedhe tikoni ni osiptal ma yande thiedhega koro ok nyal thiedhe samoro kata gire monyalo uso kata kaka onyalo konyore godo onge koro aparo ni mae en wach monego bed ni bedo treated kaka national disaster en wach ye mapek ma ka koro wang'iyo kit nek ye maduong' mopogore gi mar Mackenzie cha to koro nek ma koro sirikal ema timo nikech kare afadhali koro ka onego bed ni siri konego bed ni wach mar NHIF ni timore kama to kare onego we Mackenzie nikech mae en gima koro sirikal ema timo Victor sama wawuoye ni samoro janyuol kata ng'at ma koro nie osiptal sani moriembi mogomo dok ma koka dok e weche mag samoro kaka odwa solo pesa kuom ji kaka odwa solo pesa kuom ji ma bende sani dhano winjo matek kata ng'ama dwa soli pesa no ema onge ma koro dok koro gini nego ji mos mos to onego dhano milion mathoth Erokamano. onego dhano mang'eny maparo ni mae en gima ka jotendwa winjowa to onego bed ni minister mochung' ne weche mag thieth luongi e parliament jumani kata juma mabiro ber ni parliament dok dok e twak mondo luonge mondo oler ni gima timo to nyaka bende CEO mar NHIF mancha no oter oko kendo chako duogo gi e tok dala. Bi mondo mi oler weche ni to ang'o matimore ka NHIF mondo kotamore to keth NHIF mondo mi ng'at ka ng'ato otho thone. To mogik Victor mogik en ni ibiro ng'iyo sama gini timore to nyocha sirikand William Ruto nong'ong'o wang'e mochuno ji momedo pesa mar NHIF ni. Moa kuom sani koro en 2.7%, en 2.7%. Mo nowacho ni en owuon ok onyal yie mondo mi ochul NHIF matin. Penji ni pesa mano omedni odhi kanye nyaka mano omed nikech obiro chiegni dabo. Koro omedo osigo kuom jopiny to pesa cha bende onge. Kare ok ne giweye kama entiere cha moloyo mede gi mokalo nus to kendo bende thieth onge. Koro aparo ni mae nek maduong' ma pok odwaro yudo. Wach malit ndi. Erokamano VOJ Nyar ing'e ni Roslyn. gik mos card no osebet ka konyo ji kabisa nikech NHIF no achiel kuom gik mokonyo en chulo kitanda ka in e osiptal. Osekonyo kata na awuon Oseko- osekonya an kabisa yore mang'eny. Ose- Ne oseko- mama na gi baba Yes. na an bende awuon gi joga. Kata mana mine madhi konyore ineno tich obedo dialysis, mayot. Yes. Kata jok madhi e theatre kata jok Kata jok madhi madhi e nyaka chemo. oko mar piny Kenya Yes. e thieth. Dhi e thieth. Koro nyisa ni sani koro in idhi e osiptal tinyisi ni yani kata kikelo request no ok nyal bedo approved nikech pesa onge. Samoro iyudo ka koro in pesa mane intiere godo ni isetiyo godo te ma koro imoko. Koro ikonyori nade? Nikech sama ichule ni ichule ni mondo obi otim ang'owa okonyi. Ting'e ni nitiere kata jok mantiere mshahara ma be nitiere gi cover. Most of ji mang'eny iyudo ka nigi cover yore private to kendo nitiere mar NHIF. Manyiso ni mar NHIF ni top up. Koro iyudo ka ng'ato samoro osetieko nyaka cover moro ni. Manyiso ni koro gimodong' godo en mana NHIF NHIF. To card koro ni kende. NHIF ni koro ok nyal timo ang'o, ok nyal konyo ng'ato. Ing'e ni ndalo moko NHIF ni ma ok en midhiero ma omako NHIF ni mokwongo weche mag chich ne weche mag mibadhi ma en ma e duol mane ndalo moko receptionist ne wacho ni en ohuyo mana gi ndege to en gi mwandu motiap. Unyalo paro ndalo mane wantiere kod sirikal mar barwa bar NHIF ni noyango ni nitiere ute moko mag thieth ma wa accredited to ne ok onego bed ni koro imiyogi ting' mar tiyo gi kadi mar NHIF. Koro nyaka audit bende tim ni the 3000 plus hospitals gi gin mage gi mage bende gi meet requirements mag accreditation mar NHIF koso nang'o. Nikech iye kanyo be nitiere jomoko ma e sirikal mago ohala kod NHIF ni. Mago te gin weche ma oganda jo Kenya be oseng'isi kokalo kuom ute mag fwambo. Ing'e ni CEO manodhi no nyocha owacho ni ka nche giyudo pesa manche dhi e mibadhi ne en bilion 7 manche dhi e mibadhi miyudo ka nitie claims ma itimo maonge. Koro iyudo ka osiptal nitie kaka ong'e joka ka ka ang' ondiko to wacho ni an ne wathiedho ji 10 kara onge kata ng'ato achiel motimo nade Mothiedhi. mothiedho. Koro NHIF ni be nitiere kaka nche en cash cow mar jomoko Pod entie. Maloso pesa ka En koro ne aguch mano molo onego moro. ng'i ni to pesa ni lal nade. Nikech iyudo ka ncha ne wachore ni iyudo ka osiptal moro ahinya mag ji giwegi gi iyudo ka gikelo bills gitudore gi jo NHIF kuchocho koro ikelo bill samoro maonge kata kothiedh ng'ato tiyudo ka bill mare ni igoyo kata mana nyadipar to omenda ni ichak idog iwuodhe gi e tok chiel chak chopo ne joka. Koro aparo Victor mana gik mineno pod duokowa mana e sirikand Ruto ne ochiwo singo nodhi reform NHIF kendo nochiwo singo ni NHIF ok bi bedo kaka en ni. Sani koro en higa 8. Koro magi e gik maduokowa ni kapod Dweche 8. Sani koro en dweche 8 mos. Dweche 8 gi to pod iyudo ka koro gini rachie moloyo kaka nitiere. Ka rach kotamogi to kare duok ne ng'ato ka ng'ato pesa ne ji odhi dala. To nikech ok nyal tim mano. Wapogre, Koro wapogre. pog ne ng'ato ka ng'ato mare Kok nyal tang'e ni koro achulo kenda. Ma Koro ing'e ni private. chulo kendi moloyo Erokamano. chulo ka to bende gini ok konyi nikech gini goyo chuny jopiny Erokamano. nikech sama onego bed ni gini konyi emirite no onego bed ni okonyi no To ka ok okonyi. okonyi to obiro konyi karang'o. Erokamano. Emiya paro yande ka NHIF olando e Twitter handle margi gitimo gima iluongo ni rebranding, logo margi gidwa loko. Aneno kanyo ka jopiny oichogi kabisa. Ni kapok ung'iso ni dwa timo rebranding, nyiswa uru ni to services magu chalo nade. Chalo ndalo mane Ing'e ni- sirikal ne dwa ing'e ni loko kar uniform mar rebranding polis. kanyo ma chiemo nitiere. Kineno ka ng'ato ochako ni rebranding to